en wach maber ka waneno ka piny biro kanyakla to be lamo. Lakini en be wach malit ka waneno ka joma biro kanyakla ni lamo to ntiere weche mang'eny ma be podi pok waneno ka olosi e piny Kenya ka. Koro mane gima wawacho ni ber ka walamo kaka jo Kenya, to ber ka wachokre kanyakla mondo walam ne piny Kenya. Lakini be ber mondo miyo wadag e yo ma lure gi lamo ma watimo e piny Kenya ka. Erokamano ahinya. To bende e kinde gi Nyakwar Mgajwanga wang'e ni odiochieng' ma kawuono ka nyasi ma kamano hibago. Kwang'eyo na thor wach mano mar wachni. Kwayo ng'uono bende kendo bedo kanyakla, forgiveness and reconciliation. Ahinya kineno kama weche manyien e Nyakalondo kanyakla kod wang' jowi mopogore weche ma bende josiasa osebedo kaporo. Aporo na chako di Pastor Pamela e kinde ma kamagi nikech kwaneno kweth mapingo piny owacho